kamachielo eni obila e boma ma Mombasa ondhiyo achije aboro ma iwacho ni osebedo kanyo ka kwalo kendo chando jodak e gwengego. E kindego obila nyoyudo moko kuom gige lweny ma achijego osebedo ka tiyo godo koloso e gwenge ma Kiembeni kar chung' od bura mano ma Kisauni. Komanda mar obila ma Mombasa Peter Kimani ogolo siem mager ne jomaundu mamoko kendo lero ni gidhi nyime gitimo nonro mar neno ni ondhi jomaundu kendo chwal gi e tesend obila. Criminals who have been arrested, they are the ones who have been terrorizing members of public, and further to that, we managed to identify one of them who recently chopped off the left hand of a boda rider in the early morning hours when he was going to work. The other one who we've been able to identify is that these criminals are the same who last month towards Christmas they accosted a tourist van that was coming to pick a member of staff, and they managed to rob them. This means that this is a major breakthrough for us. I want to give a warning to all criminals who are operating that this time round we are breaking the chain. Kama chalo nyakoro Ramogi juang'e ni wadoge sigana ma koni karkacha tude kon Millicent Adhiambo sani mondo miyo konwane gik mantiere karkachiel kachiel. Millicent Adhiambo siaya unade kinde mageno ne dhi yawo kata oseyawe alapno mano ma siaya odiochiengni ma kawuono. Millicent. Kwa uwanja. Asante kwa kuwa watu watiifu. Pero kama na yeye achiel kachiel kwa woke alap Ramogi Oginga Odinga kuma bende na lap maugen ya wayanga kod jatend piny Kenya William Ruto ka utene kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni ka achiel kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gie thuolo ni endi kaka nyalo neno oganda osepong'o alap ni endi motelo ne nyasi no endo mar yawe ayanga kendo kaka ineno tugo bende dhi nyime ka sani wan gi Bunge FC Combine ma bende yawo pap ne tugo mabende ogen e dier Gor Mahia ka achiel kod Kitara mabende en team mawuok e piny Uganda. Ka biro bate ka neno kaka oganda osemolo kendo gin kaendi ka giyuoro mar neno ni to alap ma Ramogi Odinga Masiaya ni endi ibro yawe e yo machalo nade mana ka tang'o ni picha neno ka oganda opong'o alap kaendi. To motelo ne mano bende wayudo ni jatend piny William Ruto ka achiel kod jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni ka achiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne osemolo kendo gine kaunti ka Masiaya ne gilimo achiel kuom kuonde ywayo jolimbe Masiaya kaendi mong'ere kaka Got Ramogi. Gie thuolo ni endi waneno kaka lapapla mopogore osefuyo kendo gisani wageno ni ginyalo donjo alap kaendi sa asaya kapok oromo kanyo sa 8 mar odiochieng' mondo mi nyasi mar yawo alap ni endi otimre kaka owinjore. Magi kod moko kuom weche mamoko bende otenore kod laro kom mar ogai mar ODM mar Raila laro godo kom mar AU ma bende wayudo ni jatend piny Uganda en achiel kuom jotelo go eko ma bende owinjore obiyo go ombulu mar siro Raila e laro kom no ere. Biro ne Siaya kaendi wakia ni bro en gino achiel kuom mabro nyiso ni geno nitiere ni obosiro ogai mar ODM Raila Odinga e laro kom makamano. Magi moko kuom gigo ma bende wageno winjo kang'o oseyawo alabni ayanga e seche ma ang' gigolo twak gi achiel kachiel mondo owinjane ka bende ang' ne oyang wachno endo kotenore kod siro ogai mar ODM Raila Odinga kotenore kod laro kom mare mar AU kosoyo. Kopogore gi mano bende wageno winjo gigo ma bende jatend piny Kenya William Ruto biro twake kotenore kod kido kod timbe mag jo Kenya ahinya to kotenore kod culture marwa. Kopogore kod mano bende weche mosebedo ka dhi nyime mag ndhicho mag oganda bende ang' nwaketa ne itwa gi wang'wa mondo wawinjane ka bende ang' nomul moko bende wageno mar winjo ka ang' nomul wach mar riwruok mar oganda. Ka kamano to wanyonore kaendi mag ang' kelonu magi seche mabiro mag ang' ichwelo kod oimore mondo ang' weche ma ang' tucho kaendi kowuok kuom jotelogo ang' wakelnu yo manemba. Aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche madhi manyien mamedo tucho mesa mar keweche. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo be mondo mi iluw weche makamago matimore e kaunti ma Siaya odiochieng'ni ma kawuono. Nyakoro Ramogi jong'wa dhi nyime kod weche manyien kama wayudo kar kanyo ni kweth rowere mawuok e kaunti ma Busia pod medo sundo piny owacho mar weyo thuolo rowere manoteki kendo tieko tim ma kamano. Ka giloso e gwenge ma ang' rom e kaunti ma Busia, rowerego wacho ni gibiro ng'anyo tich abich ka tich abich nyaka sirkal winj ywak maggi.
E kindego gimedo jiwo riwruoge mag pinje maoko makedo ne ratich oganda mondo mi odonjre e wachno kaka yorno mar konyo tieko ndhicho kod lal mag rowere e piny Kenya. We are demanding the release of the people who have been abducted since June. We are going to call for the FBI working hand in hand with the Interpol. We will be writing officially to them since the government has denied any involvement. Tungeambia government wale watu ambao wameshikwa waachiliwe, kasi hivyo sisi tutademonstrate huku. Kama chelo moko kuom jotelo mawuok e dhood oganda Masai okone piny owacho mondo kik chun jopiny kod chanjo mag jamni michano tim pachuka. Negiloso e boma ma Narok tok mana kama chiegni jatend piny William Ruto ne oum nono e wi ji maseyo chanjo no. Jotelo buora bende osebedo kagolo pachgi e wi chanjo makamano. Jakom mar jodongo mag oganda jo Masai Kelena Olenchoe oseyo piny owacho ahinya bad migawo ma ochung mar obila kaluwore kod timbe mag ndicho mag rowere bende. Kulikuwa tuna wakati ambayo kulikuwa na kampeni ya kudunga ng'ombe kwa sababu ya magonjwa tofauti ili kuzuia. Hii ilikuwa ikifanyika. Kama ni hiyo ni nzuri, lakini ni watu kuhamasishwa waelezwe ni nini. Lakini unajua ikisemekana tu lazima nikusaidie, mtu atafikiria hii ni kusema nini. Lazima nikujengea nyumba. Hii itaingia, mtu ataona sijui kuna nini huko. Lakini wakihamasishwa ili waelewe ni nini unamwambia, watakubali. Hakuna viongozi wanaweza uzia watu kueleza watu wachanje ng'ombe ambayo inaweza lete shida. Inaomba watu waendelee wasipige hii, lakini pia ni mzuri rais jana alisema wacha usilasimishwe, ukitaka kudunga, usipotaka kudunga wewe wacha. Koke matimore Narok wadhi ne kaunti ma Migori kama idoni mine ma okonyore od thieth maduong' ma Migori oyudo mor bang' senator mag kaunti no Eddie Okech limogi kod chiemo kod gik mamoko bende nitie gi kanyo ka joma moko ochulnegi nyaka chudo magwuok e osiptal. Jochiw thieth maduong' mano e kar mine ma okonyore okoni ma omiyo gi mijing'o kendo miyo mine go mamanyo yudo nyithindo mano ka higa koro loko. He was able to buy lunches for our mothers, being a new year, and we thank him for that. And also, there are some mothers who had problems during discharges. They didn't have, they were not unable to pay their bills, but the senator was able to assist, and they were discharged safely. And we thank him for that, hoping this year is going to be a good year for us. Mano motimore kaunti ma Migori. Jodak ma Chemase ma yudore e tong' mar kaunti ma Kisumu kod mano Nandi onyiso luoro e wi medruok mag nek mago ma oyaye gwengego ma iwacho ni ikelo gi kuo mano ma oko kwang ma oko puodhi ma iuso e gweng' ma kamano. Ma en bang' ka rawera moro ne oyudi ka onegi kendo odang' dende ka koro jodak medo seyo obila ma Kisumu kod tend kaunti no kuom nindo e tich. Karibu 1 kilometer from the border kuna mtu alikuwa ameuawa, na aliuawa kwa ile njia inawezi kueleweka. Jambo ambalo inatupea shida sana katika area hii ni pombe ya haramu. Pombe ya haramu ndio inatupea shida katika area hii. Nataka kuwashukuru the chiefs and the provincial administration for doing a very good job. Nowadays we don't have these illegal brews in our area, to the extent that our people are going to our neighbor Kisumu County, and especially the area called Kabonyo. Watu wamezirika, hata wamama amepiga mayoyo, na kama angekuwa si serikali tena maneno yangekuwa mbaya.
Nyakora mojangi kanyo aka yuya mokwongo kwa duogo mathoth pod biro kik idhi mabor. Ang'eyo ni wasebedo gi higa matek ahinya ma weche osebedo mang'eny ka chando chuny ji e dala mar Kenya ka. To sani koro Nyasaye osegwedhowa ma koro omiyowa higa manyien. Omiyo sani en ure chwo nyako chia kaw thuolo ni mar wish you a happy new year. Thank you so much, ladies and gentlemen. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo-Cap, Chapman's Peak, and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head, and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days, starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'oma nyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... View Sasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on View Sasa. I wanna tell you I love you. Nyakwa Ramogi, duond bura mar ODM nyono igni 20 nyaka ne chake. Kata kamano, achiedh nade mag welo oseyuke kendo miye picha ma ok mare. If Ruto joins ODM, that will be the end of ODM. Yuak gi ng'ur gi lweny gi koko gi tulo ma samoro ni e yiero mar ODM nodok piny. Gisani, oyudo telo manyien maonge picha ogai mare Raila Odinga. Chama pod dwaro mana dhi mbele. Kidwa ni mondo imed gere, ok inyal yiero jok kidwa ni riembi. Tend ODM dhi chalo nade koso mbi mare nyalo duono. Otiko midonjo gi ODM ok otiko matiko ni wuod waya. Mai mari onge. Iwinjo wachno. Onge tiko ODM. ODM is not ODM without the people. Mondo yudi chuny mbaka, tudri kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Chieng' tich ang'wen, saa 1 kod saa 3 otieno, kik bai. Back
Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back-to-school season. Citizen Duka, the home of discount. Happy New Year from Shabiki.com. Wishing you a prosperous 2025. Play responsibly. Machiegni yokoro mokejwang' moko kuom jodolo e kaunti ma Kiambu koro dwaro mondo mi piny owacho oket ler ewi lai manyien mano mar chwalo omenda ne kuonde mag tiegruok mamalo bang' doho ng'ado bura mondo mi kik kete e tim ne giloso kacha e kar lamo mano ma mumia e kaunti ma Kiambu ka jodologo kotelni kanyo kod Dr. Robert Waihenya okoni jonyuol ni e mudho kendo gikia yo machielo magilu bang' ng'eto mar dogo. E kindego bende kendo kanyo gilero ni giseyo piny owacho kendo gikone ni sirkal onego bed ni chiwo taya kata ler kendo sani koro girem timo kamano. To the fee structure. What is happening? We need a better organized Ministry of Education. The results are not out. Parents do not know what to do. We cannot plan ourselves. The government have not said anything. Government, you are failing us. What do you expect parents to do? What are you telling these students who do not know their fate? Team mar Gor Mahia Queens ne odonjo e lig mar NSL kuom thuolo mokwongo e season ni. En team manochuogi manyien bang' kane owuok team mano mar Akakoro mano mayande ne Gor Queens oketo kanyo e winjruok. Wuodhgi e NSL ok osebedo mayot ni mar gionge gi jasir lwedo moramora. Mana kaka apis maduong' mar Gor Mahia mabende siro team mano mar chuo. Milton Jaka Black olosonwa sigand wuoth mara Gor Mahia Queens.